Wadhi e kaunti ma Kisumu kama jodak kod jolupo mawuok Kabonyo Kanyagwal onyiso morgi e wi omenda ma silings $578 mane sirikal oketo ne chenrono e bajet manyoso ka giyango ni geno nitie ni gedo mare biro rumo mapiyo, gino mabiro kelo lokruok mararie ngimagi kod jo Kisumu kaunti mangima. Mana ka lipota mar Millicent Adhiambo leronowa, chenroni mar gero senta mar pidho rech kod tiegruok ne osidh ayanga kod jatend piny William Ruto e higa mar 2023 kama gedo mare winjore omuony silings $1.3 billion. Ma e chal mar senta mar pidho rech ma Kabonyo Kanyagwal. Picha mako ka tich maka kod kacha ochuo chieng' ka yangore ni gedo mar senta ni osechopo atamalo 38. Chenro mane chalo ngero ne jodak koro duogo ne gigeno ahinya to kaluwore bende gi omenda mar siling $578 mane oket ne chenro no e bajet ma higa 2026-2027. President nomiyowa pesa maber e bajet manyoso nyoro cha. Kane ni bajet pok olosi, koro we had financial challenges the other time. To sani koro wan okay. Eunice kaka achiel kuom jodak makanyo yango ni chenro no omiyo gi thuolo mag tije, gino mamiyo gi yot sani e ngimagi ginyalo puonjo nyithindgi e kind mamoko wach mane osir kod nyawadgi mane okoni kata mana weche kuo bende koro odok piny e alwora no nikech rowere oyudo tije. So nayudo ka anyalo bet piny gik man anyalo bedogo naongego. Sani anyalo yudo kaka nyathina nyalo dhi skul, anyalo yudo kaka gichiemo maber. Kendo project mokel kani omiyo jowa tiyo matek, mamach kuo aneno kodok piny. Ginyal kwalo koa e te otiyo mool koro ninda. Omiyo project kobiro e gweng' to en gima ber kabisa. Kata kamano, gima nigi ber okos rach. Jotich pod ywak ni chudo tin kaluwore gi ochumi moridore sani ni ka koro ikwayo mondo medgi osara. Wan kaka jotich ok wane ber because gimomiyo ok wane ber, pesa mimiyo fundi tin. Gima ne wanyalo kwayo sirikal kaka ne gisomo budget waneno ni mondo sekta ni nyo nitiere pesa manomi. Wan kwayo kaka jotich ni wan bende pesa ni medwa misara. Koro wang'e ni wan safe financially. Makata ka gichiwo ywak moro to jogi biro winjo mondo medgi misara matin. Kech pesa koro nitie. Jolupo ma alwora no to korka korgi wacho ni senta no dhi kelo negi ber mathoth moting'o gologi e lupo manyachon kendo miyo gi lony e wi kiluwa, gino madhi ting'o malo ohandgi mar lupo. Project mokelno dhi konyowa korka ndara mokwongo, dhi kelonwa achiel kuom yuto kae. Pi machandowa kani mana achiel kuom gik madhi geng'onwa kanyo. Wadhi loko manual to wadhi digital. Digital wadhi tiyo gi motorboats, wan gi breathing areas. Wadhi to waketo KJS. KJS dhi konyowa gi yot nikech koro wadhi golo chiemo ma wan gi chiche ma uso yot. Wabiro yudo tich, rech dhi bedo mang'eny, iting'o andwa malo. Chenro makama ma ogen ni biro rumo chop dwe mar 12 higani biro bedo kaka senta moyiedhi mar timo nonro e wi pith rech, tiegruok kod medo ndhadho. Ka gedo mar senta mar pith rech ma Kabonyo Kanyagwal osechopo atamalo 38, jodak malwora ni yango ni chenro ni biro kelo negi ber mathoth ka koro gijiwo ni omenda mani otengi ne chenro ni $578 obiro tigodo e yo makare mondo chenro ni obiro kel lokruok magigeno kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County. Erokamana Millicent Adhiambo teno bende tero wayo marario chenro en marang'ich welo anotino small kawuok e yadh ngima Migori County.